Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni Nanduto Tieno, cheno ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumu. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye, olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar. Erokamano. An iluonga ni Dr. Mamundai. An alonye thieth mar bero kata general surgery. Gi korka kumae awuok Sakwa Bondo e dhot miluongo ni Kapiyo. Gwero kamano. Erokamano nyaka wono diher mondo mwawuoya ngo kata diher puonjo oganda wa kotendre kod chandruoge magi kata tuo mane. Kawuono wado wuoyo e weche ma kaka tuo mar sukari kata tuo miluongo ni diabetes kelo chandruok kata kelo gimiluongo ni complication e weche mag bero. Niwach wan gi jogo mang'eny man neno kata joneno man gi jotuo kata gin giwuon gi tuo mar diabetes to samoro gin gi penjo kata gin gi kiawa e weche mag surgery. Koro gin gi penjo ni ang'o matimre sama an gi diabetes tidwa ni adhi e bero, en ang'o manyalo ng'eyo mondo otimre, to en ang'o monego bed ni itimo kapok adhi e bero kata kasowuok e bero. Moro kapok wadonjo matut e twag ni nyalo nyisowa ni inyalo ang'e wasewache mang'eny mokalo tinyalo lero ne nykwara monge jwa ni tuo mar sukari kata diabetes en tuo matimo del nade nikech ng'e seche mose understand seche mose donjo no maber to koro kata ka ng'watude kod weche mag yieng'o kata bero to koro wang'eyo gima timore del. Erokamano Ruth. Tuo mar sukari kata diabetes en tuo ma ni e kindwa thoth nitie jogo ma ni thieth ma ong'ere to tuo ni biro ni wach sukari ng'eny e del. To sukari mang'eny e del ni en sukari miluongo ni glucose, ok en sukari ma pile ni, but en sukari ma dendi ok nyal kao glucose mang'eny kaka dwarore. Gimomiyo biro ni wach nitie enzyme kata nitie chemical miluongo ni insulin ma iyudo ka del mar jok man gi tuo mar sukari ok ginyal yudo bed gi insulin moromo. Ma nyalo bedo ni wach gin gi chandruok ka onyuol gigo kata moluongo ni type 1 kata gin gima gibiro ma giyudo e tuo korka kido gi kata lifestyle ma bedo gimiluongo ni type 2. Koro iyudo ka koro del nigi sukari mang'eny mokalo to sukari ni koro miyo chandruok bedo e kuonde mathoth koa e wang' nyaka e tielo. Mako ng'eny to del nyalo bedo kod chandruoge mang'eny mokalo to tuo mar sukari ni bende tuo daktari ma usepuonjo e chendo ka ani okelo chandruok chakre wich nyaka itelo piny tieni ni dendi duto te tuo sukari nyalo ketho kapo nono ni ok ong'iye e yo maber. Seche matiere kod twagni iyudo kacha ka samoro ng'ato nitiere kod tuo mar sukari entiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod complications seche ma otere e yeng'o kata bero mora mora. To bende iyudo ni samoro bende jatuo machielo toge kod tuo mar sukari wang'ula ne complications kata midhier ni kata chandruoge ma tuo mar sukari nyalo kelo ne jatuo kopo nono chopo kar yeng'o. Kapok wachopo kanyo en tuoche mage manyalo miyo jatuo mar sukari dwar yeng'o koso tuoche duto te manyalo dwaro bero nyalo yudo jatuo mar sukari tang'do kelne chandruok kata complications. Erokamano Ruth. Abo pogo wach mipenjo no e kidienje ariyo. Mokwongo jogo man gi tuo mar sukari gin mana kaka wan. Ng'ato nyalo dwaro ni odhi otimne bero ma ok en bero moriwre kata oyudre kuom sukari. Ng'ato nyalo bedo gi tuo mar hernia to en gi sukari. Podo mano nyalo dwaro mano otimne ang'o? Otimne bero mar hernia. Ng'ato nyalo bedo ni en gi kansa mopogore ma sukari kokelo, madwaro bero, lakini en gi tuo mar sukari. Koro nitie bero madwarre ma onge ni sukari okelo. En mana ni in mana kaka dhano moro amora manyalo dhi e bero. Mar ariyo, nitie jogo ma nigi koro chandruoge mokel ni wach sukari. Ng'eny gi giyudo tuo kata chandruok miluongo ni diabetic foot. Mane ng'eny ma wayudo kwatimo bero ne joma nigi sukari. Mae kuma koro sukari osomiyo koro chandruok bede e tielo ma obro wacho bang'e kwa wang'iyo gima chandruok ma sukari kele dend. Wabro dok chien mana onda machiel kuma ne tuo mar sukari
kata diabetes kelo chandruok e del duto te chakre wich nyaka tielo piny. Koro obong'eyo gi kidieny kata ke ondamo kondamo kata obong'eyo ni kanye ka ama nyalo dwaro bero ka wadhi nyaka piny mar tielo mondo mi koka boyudo kwa sechope diabetic foot daktari ok kamano kaito bang'e koka wadonjo e kidieny mopogore opogore mag tuo. Nepani pichani bende nyalo konyowa mokalo. Kwachako gi wich wantiere kod obwongo, wantiere kod wang', wantiere kod teko mar winjo, wantiere kod teko mar neno weche mag wuoyo. Ka ibiro kore ka bende wantiere kod fuoni. Wuothe kodwa kuonde gi kod chandruoge ma sukari nyalo kelo. Erokamano. Kod kineno kwachako obwongo, tuo mar sukari miyo ng'ato bedo gi kinde mathoth kata risk mar yudo gimiluongo ni cerebral vascular accident kata gimiluongo ni stroke. Koro stroke en ng'enyne wan joma timo bero ok wathiedh stroke, waweyo jogo matimo lony miluongo ni internal medicine kata specialist mathiedho stroke. Lakini nyalo chopo kama koro ng'ato nigi remo mokudore e obwongone niwach stroke koyudo mang'eny. Koro ibiro yudo ni daktari matimo bero kata miluongo ni neurosurgeon mar obwongo biro dhi to timang'o konyo jatuono gi kindego. Mar ariyo, wan gi jogo man gi chandruok e wang'. Te wang' kae inyalo yudo ni ng'ato nigi chandruok ni wang' ok onen kata koneno to neno manur. Mar ariyo, onyalo bedo gi gimiluongo ni cataract. Inyalo bedo ni king'iyo wengege tiyudo ka nitie gimoro ma oluorre e wang'e obedo marachar. Ok ochal kaka wang' moro marateng' kata kaka onego bedi, nitie gimoro marachar mantie e iye. Mar adek, nitie jogo ma nigi diabetes koro giyudo thuolo mathoth mar yudo glaucoma. Magi te gin e kindegi ithiedho gi daktari molony korka yeng'o kata korka bero miluongo ni ophthalmologist. En otimo tich mar yeng'o kata mar baro wang'. Koro kwabiro e fuondi tiyudo ka jogo ma nigi tuoche mag diabetes yudo ka fuondegi mag lwedo kata matielo yudo chako tho thudhno. Koro inyalo yudo ni jogo nigi chandruok e lwetegi. Giyudo ka lwetegi chako bedo gi kata ka giyudo gimoro moridhogi to ok chang malong'o. Kwawuok kanyo to wadhi e adundo. To adundo ng'enyne kendo iyudo ka tuo mar sukari miyo leche mag remo mantie e adundo dinore. To koro miyo ng'ato nyalo bedo gi chandruok e adundo to obedo gi gimiluongo ni cardiac arrest. Kata onyalo bedo ni obedo gi adundo mok goch maber. To mano kendo ithiedho gi dekteche molony e weche mag adundo. Kowuok kanyo to odhi e kidneys kata nyiroke. Te nyiroke gi niwach diabetes ka ng'ato nigi diabetes ng'enyne biro to ting'o watne miluongo ni high blood pressure. Koro iyudo ni ka ng'ato nigi diabetes ng'enyne en gi tuo mar pressure moidho malo niwach leche mag remo ka koro dinore, pressure mar remo dhi malo, high blood pressure bedo. To mano miyo nyirogno bedo gi chandruok. To nyirogno kobedo gi chandruok tiyudo ka ng'ato bedo gi gima luongo ni chronic kidney disease. Nyirogno man gi chandruok ma koro ok los remo kaka onego bedi ni losre. To iyudo ni kama otimre to ng'ato koro siko bedo gi tuoche moko mopogore opogore. Kowuok kamano to koro nitie ler ma koro waluongo ni nervous system ma diabetes kendo miyo leche mag remo madhi e leche matindo tindo mag nerves kata mag leche mag fuondi koro miyo ok giyud remo malong'o. Iyudo ka ng'ato nigi fuondege koro ok onyal tiyo gi fuondege maber kata owinjo ni koro kata komako gimoro to ok owinjo, waluongo ni loss of sensation. To mano kotimre kamano koro iyudo ni en kata ka nitie gima hinye kata ka nitie mach ma dwa wang'e ok onyal winjo. Koro giyudo ni jogi bedo gi tuoche machal kamano. Mogik to wadhi koro e tielo tiyudo ni ng'eny jotuo nigi gimiluongo ni vascular disease of the foot. Niwach leche mag remo madhi e fundiwa matindo kata e tielo gin matindo tindo ma diabetes kosomiyo ma koro gidinore niwach sukari komedore to koro remo ok chopi tiyudo ni koro gichako bedo to githo to koro ng'ato iluongo ni bedo gi gangrene. Otuo to kosotuo to koro bro chuno ni nyaka timang'o gol kuma otuo kata ing'ado tielo ma osohinyre no.
Kawang'iyo tuo mar skari daktari, chakre wich, obwongo nyaka telo piny mana kaka ipimonwa ni kuonde gi duto te nyalo dwaro bero. To ka ng'ato nitiere kod tuo mar sukari, nitiere kaka fuondenegi ok nyal dhi mayot ahinya kod bero. Kuom ranyisi, kapo ni ng'ato nitiere kod stroke, mano ni wachonwa kacha nitiere kaka kapo nono ni kata en poto mar remo odhi obaro kata leche mag remo e obwongo. Bro chuno ni nyaka yaw obwongo mang'ene kaka inyalo duoke wang'e mondo mi kik hinyruok bede. Kapo nono ni en wang', samoro nitiere kod tuoche mag wang' machuno mondo mi otim bero. Ne lakteche ne jotuo ma samoro kod chandruok moro amora ibo mulogi achiel kachiel to dwani mondo mi otim bero to nitiere kod tuo mar skari. Ubo nyiso jatuo ni mondo mi otim ang'o mondo mi oduok kwan gi kata numbers gi mag skari piny mondo mi ochop kama koro safe minyalo timne bero. Erokamano Ruth. Gimokwongo ma nyiso jotuo mabiro gi tuo mar diabetes to wadwa terogi e bero to wanyisogi ni nyaka gitim giluongo ni glycemic control. Nyaka gine dakteche mathiedho tuo mar diabetes gi clinic, nyaka gibed ni gidhi e clinic. Nitie kwan moro ma kochope to ka ong'eny ahinya to wanyiso jatuo ni oyo sani to ok wanyal timo ni bero niwach kwa timo ni bero to mae gi mae nyalo timore. Achiel kuom gik manyalo timore ni koro chango mar adhola kata chango mar wund monego bed ni ochango ok chang maber. Koro e kindego ng'enyne gima watimo ni wamiyo thuolo ne jowa ma thiedho tuoche mag diabetes kata moluongo ni physician mondo duoknwa sugar level kumoro makare. Watiyo gi gik moko ariyo ng'enyne. Mokwongo watiyo gi test miluongo ni HbA1c. HbA1c en test minyalo tim kata higa kata bang' dweche 6 mondo ng'e ni control kata kaka sukari ni obedo ong'i kuom ndalo mathoth, ok en mapile ma sa ka sa. To onego bed ni HbA1c ni en 7 kuom 100, 7% and below. Ka en more than 7% wabro ng'isi ni oyo onego bed ni timang'o idok mondo ine daktari. Mar ariyo en gima waluongo ni fasting blood sugar. Ma ng'enyne samoro wadwa dhi tero ng'ato e bero to wayudo ka sukari ne oidho dichiel. To koro kwa kawo sukari okinyi sama ng'ato pod ok omadho kata pok ochamo gimoro ema waluongo ni fasting blood sugar, onego bed kwa 7.8 nyaka 11. To kokalo kanyo kata ka en tin makanyo to koro nitie dakteche ma sama idhi e bero to wanyalo konyi mondo watim bero lakini watime e kinde ma ok bi hinyi niwach tuo mar diabetes. Ma nitiere kaka skari inyalo duok piny e yore mopogore opogore kotenore kod yore mag yath kachiel kod puonj ma imiyo jatuo ka iluwo ni ochopo kanye oridore yo machal nade nikech nitiere kuonde moko ma un concerned kaka lakteche ma ok nyal tim bero ponono ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari. Organs gi duto te mane ma ukete ga maino mokalo moko dwaga ni udonje adonja e yeng'o ka ponono pok otim nonro maber mar skari. Organs go te wadwa ni wanoni niwach ineno kondik ni microvascular gi macrovascular. Nitie moko ma en ng'ato nyalo bedo gi complication mag diabetes kata gi chandruok mosomedre mar diabetes lakini ok onyal ng'eyo. Mokwongo wach ni kata ng'at maneno en gi orwako angolo osiko wacho ni kaneno taneno manur lakini pod oneno ok onyal ng'eyo ni en gi ang'o, en gi complication mar diabetes. Mago jogo mwangiso jotuo mag diabetes achiel kuom gima onego bed ni gitimo higa ka higa en eye check-up. Nyaka dhi mondo ng'i wang'i higa ka higa. Mar ariyo ma wang'iyo kendo gima iluongo ni microvascular en gima timo nyirogno kata kidney function test. Sama koro wadwa dhi timo bero nyaka wang'i nyirogno ni chal nade. Koro watimo kidney function test mondo wang'e ni to be nyirogno ni niwach yedhe mwadhi chiwo sama watimo bero nyaka gikale nyirogno magi oluoki kata mondo giwuog e kido mar dhano. Mar adek wang'iyo jogo man gi gima iluongo ni neuropathy kata gima waluongo ni thudhno mar tielo kata mar lwedo. Kendo jogo man gi tuo mar diabetes ma nyaka tim higa ka higa en gima iluongo ni foot care. Foot care ni onego bed ni higa ka higa ing'iyo ni tiendi mondo ofweny ni be nitie kuonde moko ma thudhno chako donje ma pok itimo ang'o, ma pok ing'eyo. Mago kwasotimo to koro wanyalo dhi e microvascular. Macrovascular en koro
kwa ng'iyo tiendi koro to be wang'iyo ni be in ga dhola to ka en adhola to en adhola machango koso mok changi to koko changi ang'o miyo ok ochangi to koko changi en gi tutu koso onge tutu chogo neno koso chogo ok nen mane kaka koro wang'iyo jatuo madwa dhi e bero mar sukari. Make kanyo daktari waduogo bang' thuolo machuok nyakoro monge John kik idhi mabor kata matin kik isudi. E seche ma pod wamedo timo ikruok ne Pasaka e kindegi mag tweyo mabende ong'ere kaka Lent, kanisa medo paronwa ni magi gin kinde mag lamo, kinde mag kwero richo, kendo kinde mag loso yiewa obed manyien. Jumapilni e chenro mar Injili Kalo wang'iyo matut kuom wach Nyasaye mamiyo wabedo machiegni kod Kristo, ka wabolore, ka wachiwore, kendo ka wahero jowetewa. Tudri kodwa ka wawuotho wuodhni mar yie kanyakla, kendo ka waikore ne mor mar Pasaka. Jumapil e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally imejipa this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Donje piny manigi nyadhi kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nitie seda mgori mure kindwa kodi koso. Okure kubedli penja mag fuogi. Mano tabia marach dong. Kapok wa kae to nitie gima nyaka ing'isa. Ase manyima lich masegoni nyaka sim kata king'iyo tin kata gi miss call madhi 20. Ai yawa japiko. Mama, what would it take for you to be my wife? Igni makoro be isechopeni. Samuro ng'ato wiye jawilga. Lweti bor bwana. Makoro na koro kanyalo yudo backup. I pay the bill, you pay the tip. Korade. No, we complement each other. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nikurudishia nini Bwana kwa ukarimu wako wote. Wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. En odiochieng' mar mine. Arwako uni happy Sabbath. Kendo chung' motegno e hera mar Nyasaye. Moma wacho maber malich chunga gi nying Nyasaye ni yie mari osekuoyi. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Bwana kwa ukarimu wako wote.
machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mondo. Wantiere kod Dr. Mami studio, wang'iyo kacha tuo mar sukari kod midhierni ma inyalo bedo godo seche monego beni idhi e yeng'o kata bero. Wayudo kacha ni tuo mar sukari hinyo chakre wich nyaka e tielo piny. To sa asaya ma ingima, sa asaya ma pod dendi tiyo, bochopo kama inyalo dwaro bero, to ka nitiere kod tuo mar sukari, midhierni magi ma inyalo bedo godo po nono ni onego bedi idhi e bero, to tuo mar sukari bende nitiere godo. En ang'o gini minyalo tim? Daktari opimonwa kacha ni nitiere yedhe ma iboketie mondo mi sukari ni obed controlled, mondo mi ochop kama koro inyalo timni e bero. Chakre gi kanyo daktari dwani wachagi kod mane? Adwani koro wang'i midhiero kata complications manyalo mabiro ng'enyne sama watimo bero ne jotuo ma diabetes. Gigigo mwadwani kwadwani wang'i to wanyalo ng'isi ni koro mae ok wanyal timo bero ni kata mae wanyalo time. Ere mwanyalo dhi timo gimiluongo ni elective, ere mwanyalo timo emergency. Gi jotuo ma diabetes kido ma kelo gi kuom dakteche mag bero ahinya en gima waluongo ni diabetic foot kata diabetic foot ulcer. Diabetic foot ulcer kaka picha ni wacho en grade mowuok 0 to 5. Gin gi grade mopogre, but mae ma wanyalo pimo ne jogo maneno. Tinyalo neno ni e grade 0 yudo ka pien poni maber, onge adhola mora mora, ng'ato wuotho kata kobiro, no samoro ng'ato biro to idwa timone kata hernia to iyudo ka en gi chandruok mar diabetic foot ulcer. To mar ariyo to iyudo ni en gi gimiluongo ni superficial ulcer. Superficial ulcer iyudo ka nitie kumoro makware pien nyalo bedo gi liet matin to okuot. Oloko kite mana matin, ochal ka gima odholore gi iye. To koro samoro jatuo winjo rem, to pod en rem ma poko kawo thuolo kata nafas mar dhi neno daktari. Mar adek tiyudo ka en gi gimiluongo ni deep ulcer. Ma en koro kuma osokalo pien modholore koro ma koro inyalo neno ei tielo, lakini nitie gima ok inyal neno gimiluongo ni tendons, yani kaka leche mag tielo momiyo tielo koro tugo, ok inyal neno mago. Inyalo mana neno pien gi ring'o mantie e tielo. Alafu idhi e grade 3 iyudo ka nitie ulcer affecting deep tissues. Mae kuma koro inyalo neno chogo, inyalo neno tendons mawachogo, koro iyudo ka ulcer no donje tielo. Koro dhi adhiya kamano mochop grade 5 ma koro ng'ato biro samoro kaka waseyudo jotuo mabiro tiyudo ka owacho ni en gi hernia, to king'iyo tiende tiyudo ni en gi gangrene mar diabetic foot. Koro mago samoro miyowa koro wawe kata hernia mano keli e osuptal, to wabiro to koro wachako reso tielo man gi gangrenous foot kata type grade 5. Koro magi ahinya ka ng'ato biro wang'iyo tielo sana mar jatuo man gi tuo ma sukari. To bende wasiko ng'iso gini kata kibende onego bed ni siko ng'iyo tiendi, to kata idhi foot care e osuptal mondo ng'ini be ulcer ni be entie kata onge. Seche ma itero ng'ate bero, iwacho ni kuongo ing'iyo dende duto te ka osenyisi ni en jatuo mar sukari, ming'i nyaka tiendege. Koro kochopo ka kuom ranyisi daktari yudo ni ka entiere e grade 4, kata ka koro gangrene osechakore, kata kochopo e grade 5, ma koro tielo duto te chal ka gima osetho, nitiere en gangrene, remo ok ringe yo maber, adhola cha bende ineno ka dungo, kang'eyo kama koro inyalo neno nyaka iye, nyaka choke, kotende kod piche ni, kang'eyo ko nyalo chope choke, daktari biro pimonwa. Itimo nang'o nikech ma samoro en jatuo ma nyaka timne bero. Yudo tiende ne entiere grade 4 kata entiere grade 3, itimo nang'o, i-handle situation ni nang'o kata case ni nang'o mondo moko kitimne bero ma samoro onego bed itimone. Onyalo bedo bero mar wang' kata hernia kaka ni wacho cha. Ng'enyne kosechopo grade 3 nyaka 5, wakuongo wago break. Wakuongo wachacho ni jatuo ni nyalo bedo gi complications mag diabetes mopogore. Niwach kosechopo grade 3 ting'e ni nyaka bedi ni nitie gima timre nyirogno. Nyaka bedi ni nitie gima timre adundo, nyaka bedi ni nitie gima timre obwongo, nyaka bedi ni gima timre e wang'. Koro ok waring ahinya dhi timo ne jatuo ni bero, watimo ne gimiluongo ni investigations and check-up. Watimo ne test mar adundo, obed gimiluongo ni ECG kata echo, wago picha mondo wang'e ni adundo no be ni maber. Watimo kaka nawacho kidney function tests. Watimo checking mar diabetes, mar sukari, mane mokwongo gimwakwongo watimo. Ni be sukari ni ng'enyne iyudo ka jogo man gi grade 3 nyaka grade 5,
sukari gi gin uncontrolled kata gimiluongo ni poorly controlled diabetes or sugar. Koro kochopo kanyo to koro nyaka wakaw okang' niwach ka en grade 3 nyaka grade 5 to ng'enyne iyudo ka ok en mana ulcer kata ok adhola, en adhola motimre nyaka gi chilo kata gi gimiluongo ni infection. Koro nitie test ma koro wadwa ng'iyo ni to be remo ringo kuma wadwa dhi timang'o, kuma wadwa dhi baro kata tielo mwadwa resoni. Koro nitie gimiluongo ni CT angiogram. CT angiogram en mana picha migoyo mar ng'iyo ler mantie i del te. Kwasogoye to wang'iyo ni to bende remo bende chopo e tielo. To kok chopo e tielo to wawuoyo gi jatuo to wang'ise ni koro tielo ni kaka wanene ok en tielo madhi bedo mangima, to koro wadhi e okang' machielo mang'enyne watimo gimiluongo ni e grade 5 watimo gimiluongo ni amputation. Wagolo tielo man gi chandruogno. To mano kapok wachopo kanyo wasong'eyo ni to chandruogno ochopo e level mane, to mane test miluongo ni CT angiogram wasiko watimo. Koro mane gima asika duogo e chenro mar nyiso jowa man gi tuoche mar diabetes ni kik iriti mondo ichop e grade mar 5. Sama iwinjo kata ka nitie gimoro ma ok iwinjo thudhno ma e wuoche, ok inyal winjo ka itugo gi tiendi e wuoche, sane monego bed ni dhi neno daktari. Wantiere ga kod awinjo kiwa imulo wachi infections kaito seche ma itimo ne ng'ato bero surgery mora mora thothne wathoro ga bedo kod adhola, wanyalo luongo kata ni surgical wounds. Mulnwa ka gimomiyo thothne gintiere ga kod thuolo mamalo mar yudo infections. Isemulonwa tuo mar sukari, surgical wounds gin adhonde mag as a result mag bero kod kaka gibedo kod thuolo mamalo mar yudo infections. Kamano. Jotuo man gi sukari kata diabetes gin gi chenro mathoth kata risk mar yudo surgical site infection. Gimomiyo en ni gik moko adek. Mokwongo gin gi chandruok kata delayed healing of wounds. Iyudo ka dhondgi kawo ndalo mathoth chango. To kawo ndalo mathoth ni sama timo bero ibro neno ni nitie gima ng'ado. To ka ng'ado remo nyaka chwer. To ka leche mantie kuma ng'adono ok yud remo maber niwach en gi tuo mar sukari, koro chango chako bedo gi shida. Ka sukari be ng'eny kata koro en gi poorly controlled diabetes, iyudo ka remo machopo e kuma wabarono bende koro tin. Koro iyudo ni kanyo chako were, to kochako were to obedo kumoro ma koro bakteria nyalo donje to bedo gi infection. Koro mane gimwacho ni jogo man gi diabetes gin gi high risk mar surgical site infection. Mar ariyo gin gi gimiluongo ni delayed wound healing. Wach ma sukari matimo ler mating'o remo. Mar adek, jogo man gi sukari iyudo ka gin gi chandruoge moko mopogore opogore. Niwach en gi tuo mar pressure iye ka, inyalo yudo be nigi tuo mar nyirogno kata gimiluongo ni chronic kidney disease. To magi kotimre bende miyo chango mar del. Niwach del en ga chal gimigoyo kiraka. Iyudo ka koro go kiraka, del ogo kiraka mabedo matek. Koro mane gima timre e jogo man gi tuo mar diabetes. Ilero na maber mokalo ni seche ma itimo bero cha idhi yang kamitimo ne bero no nyalo bedo kamora more del to jatuo wani to entiere kod tuo mar sukari, remo dhi wuok, to nikech remo dhi wuok wantiere kod tuo mar sukari, chango dhi bedo matek ka koro iyudo ni kute kaka mag bakteria dwani mondo mi odag kuonde aina go ahinya, koro ang' nokela top. Un kaka jogo molonye weche mag bero kachiel kod tuoche mopogore opogore, thothne utimo nang'o kapok mondo mi kik wabed kata waduok chien thuolo mag bedo kod wound infections gi? Mokwongo en gima jatuo timo kapok waromo kode. Wachopo gima laktar timo. Gima jatuo timo kaka nowacho, nyaka sukari ni obedi ni idhi neno daktari dwe ka dwe kata thuolo ma daktari ochikre kodi. Iyudo ka sukari ni ber. Ka sukari ni ber ng'enyne onge pogruok mar ng'ama sukache ber gi ng'ama onge diabetes. Iyudo ka gichango maber. Mar ariyo, ka in gi sukari ma en poorly controlled to isochako bedo gi complication, wadwaro ni watim matek mondo wathiedh mondo complication no kik medore. Koro ka in gi grade 1 superficial ulcer mar tielo, kik omedre obed grade 3. Koro nitie gik moko mwatimo kaka pressure, footwear wanyalo timo. Mar adek, sama koro wadhi e bero, ka wasotimo gigo te,
iyudo ni magi jotuo ma wanyalo timo negi miluongo ni advanced wound care. Ma ka ng'ato yudo adhola to wanyalo timo negi techniques moko ma wanyalo tiyo kata gi machine mar golo chilogo mamiyo koro adhola chango mokalo kaka onego bed ni ochango. Mar adek nitie antibiotics mabe wachiwo. Ibiro yudo ni jo diabetes gi samoro gisobedo gi infection gi muonyo antibiotics mang'eny. Koro watimo negi test mar ng'iyo ni bende nitie antibiotics ma gin resistant. To ka gin resistant to kwamigi mano wamiyo gi ma gin sensitive. Koro magi gik mwatimo. Iyudo kaka samoro ng'ato ikore ni dhi e bero, mana kaka ne wasewacho, nyalo bedo bero moro amora to in jatuo mar sukari. Iyudo ka iketo insulin e dendi e yore mopogore opogore, to seche ma idhi e bero to thothne nyisi ni nitiere kaka onego bed ni chamo gik moko kata kaka onego bed ni chiemo. Ikruok mane ma onego bed ni jatuo mar diabetes bedo godo kapok odhi e yeng'o to onego bed ni oketo insulin bende dende chieng'no kata okinyino ma koro dhi e bero? Koro nitie jogo ma nigi tuo mar diabetes to gionge insulin. Gimuonyo yedhe maramuonya. Jogo ng'enygi walokogi e insulin niwach samoro ok dwa ni icham gimoro kapok idhi e surgery. Koro samoro ndalo achiel kapok surgery ochopo to waloki wakete insulin. To jogo ma ginie insulin waketo negi e gimiluongo ni insulin pump. To nitie daktari molony, waluongo gi daktari manego to chiero kata anesthesiologist. Gine ma gimiyo insulin pump to gimiyo jatuo nyalo bedo ni sukari ne bedo controlled. Kindego ka watimo bero mar seche mang'eny. To jogo ma muonyo yath to watimo negi bero ma ndalo achiel kata waluongo ni same day surgery. Ng'enyne wang'isogi ang'isa ni gimuony yath kaka pile, ok walok gi e yath moro kaka insulin. Koro mage kinde mwanyalo tiyogo, to dakteche molony e wechegi gin dakteche ma iluongo ni ginego to gichiero. Mane kaka waluongo gi iluongo ni anesthesiologist. Gine ma gilony e weche mag ng'iyo jatuo kapok odonjo e surgery, ka en e surgery gikotiek ne surgery. Ma en tich mang'eny mokalo, en tich ma jatuo nyaka bed involved. En tich ma laktar ma chuoyo nego to chiero ni nyaka bedi. En tich ma yani en team maduong' mokalo mondo mi bero ni ang' timre maber. Jatuo ni kata doko ni nitiere koto mar skari to yud kako nyalo yudo bero e yo makare mondo mi owuog ngimane odhi nyime. Yenwa waka uyoyo daktari. Kawa duogo to wabro dhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. E seche ma pod wamedo timo ikruok ne Pasaka e kindegi mag tweyo ma bende ong'ere kaka Lent, kanisa medo paronwa ni magi gin kinde mag lamo, kinde mag kwero richo, kendo kinde mag loso yiewa obed manyien. Jumapilni e chenro mar Injili Kalo, wang'iyo matut kuom wach Nyasaye mamiyo wabedo machiegni kod Kristo, ka wabolore, ka wachiwore, kendo ka wahero jowetewa. Tudri kodwa ka wawuotho wuodhni mar yie kanyakla, kendo ka waikore ne mor mar Pasaka. Jumapil e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyathina, ma en ng'a? En Nera Anjaode.
wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lindra Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen otieno. Kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. The Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johanna Ngeno. Johanna Ngeno kod ji mamoko 4 manowito ngimagi masira mar kalapapla oiki kawuono e kar ching'od bura ma Emurua Dikir. Njaa na hata maji, hata saa hii nimeenda pale chemistry hakuna madawa, tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya. Macho zimeblock, ukinyesha hivi zikiblock maji zinaingia kwa nyumba. Hebu niambie usini ugonjwa ndio tutapata. Mapek mamedo chwe gwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiero mar oula kendo rocho ngima jopiny. Wamono jogi kati okendi to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth, to wakwayo podo kaneno ka gindiko youth mang'eny. Gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije. Johala kod jodak mabondo okogedo mar udi manengogi oyweyo magiwacho ni osejiwo ohelni kod medo thuolo mag tije. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Gima wayude chenro ni ponono ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari to kar nitiere gik monego bene timo kaka laktar wachoni. Nikech ok ing'eyo ni kiny tinyalo bedo kod chandruok mane kata midhiero mane ma ang' nodwar bero. To pod no kiritori e yo makare ka nitiere kod tuo mar sukari tidwaro bero, tiende niya bero cha ang' ne we mondi mondo ng'i kaka inyalo control sukari ni mondo mi yud kaka inyalo mi konyruok. To seche ma pod iwe mondi to hinyruok cha mane dwani mondo mi obare seche mowinjore cha koro pod medo dhi nyime. Daktari e seche mag bero ka bende ni pimonwa ni un kaka lakteche molony nitiere kaka utime. Tok mano nitiere antibiotics ma bende nyalo mi jatuo mondo mi infections kik bede e adhonde mag kuma no yangcha. Miya kata pimnwa follow up program kaka utimo kaka monitor jotuo tok samoro kosea e bero. Erokamano Ruth. Jatuo atuoya obed jatuo ma diabetes kata jatuo ma onge diabetes. Koso wuok e bero nitie gimiluongo ni recovery period. Recovery period en ndalo monego bed ni ochango kowuok e bero. Ng'ire gi bero moro amora ma ng'ato timo. Nyalo bedo ni en bero mar ich, nyalo bedo ni en bero mar tielo, nyalo bedo ni en bero mar obwongo. Kila bero nigi program ne. Lakini kuom gima wang'iyo mokwongo en ni bang' bero wadwaro ni jogo moa e pala kata jogo moa e surgery mondo bed a little bit active kata obed ni ginyalo wuotho gi fuondegi. Ok onego bed ni ginindo kata ok onego bed ni gibeto kamoro ma koro ok giwuothi kata ok gitim tijegi. Mano mokwongo. Mar ariyo, mondo wabed gi recovery program maber kata mondo wabed ni jatuo nyalo chango maber, tinde wan gi techniques kata miluongo ni minimal invasive surgery. Watimo surgery gi lony mokalo mopogore mondo kik wami ng'ato thuolo mar yudo adhola niwach wayango kumoro maduong'. Mar adek, nitie yedhe ma wanyalo miyo ng'ato kata nitie kaka wanyalo ng'iso ng'ato ni oendelea gi yedhe mag sukari mondo tuo ma sukari no mondo odwok piny kata obed manage mobed kuma kare. To mano koro watiyo gi dakteche mopogore mok gin jo dakteche mabero. To mano waluongo ni multidisciplinary approach. Mar ang'wen, jotuogi ng'enygi ka waweyogi koro gidok e miergi, wang'isogi gik mano wachako mokwongo ni nyaka ing'i wach wengegi, ing'i wach tiendegi, ing'i wach kin gi thudhno e tielo kata e lwedo mondo ka gigo nitie to kata sama iwuok e osiptal ka en gima ok none to mondo wathiedhi mondo kik iduogi gi chandruok moro ma ok nwabedo ni atimo miyago osiptal.
To kaka dhano daktari yudo ka samoro wantiere kod complications mang'eny e dendwa. Yudo ka ng'ato samoro ng'ato nitie kod tuo mar pressure, ng'ato samoro nitiere kod chandruoge mag nyiroke, kidneys, ng'ato samoro nitiere kod kata midhiero machielo mar del, kata wachak waluoyo ni entiere kod tuo mar sukari. Ochopo kama koro nyaka tim bero moro, ok en kata bero kotenore kod chandruoge kata complications ma wachogi. Udhi weyi nang'o, udhi pimo nang'o ni kapo nono ni okwa timo mato madhi timore, pono no okwa timo mato madhi timore, nikech ma en jatuo ma wanyalo wacho ni high risk, ma kata nitiere Koro ipenjo penjo maber kabisa. Kor kabero ka wang'iyo to nitie gimiluongo ni risk stratification. Yani wang'iyo kaka risk nyalo bedo. Nitie jotuo moko ma gin low risk. Jatuo ma wachi ni en oyude gi diabetes machiegni, sukari ni obedo control, onge chandruok moro amora, onge kwa ng'iyo maber to onge complication, en low risk. Low risk go ochal mana ng'at moro amora ma idhi timne surgery. Okwa ketgi gi sheria kata okwa ketgi gi twech mokal. Nitie jok moko ma nyalo bedo gi medium risk. Medium risk en ng'at ma nigi sukari ma ok ong'i maber, kata waluongo ni poorly controlled diabetes. Onyalo bedo ni en gi sukari to en gi pressure, lakini tuone no ok miye ni en gi complication kaka mano wacho ka. Koro en ng'at ma sukari no emonego gi pressure no emonego timang'o wa control. Magi jo medium risk ki wadwaro ni wadwoko complications gi thiedho tuo ma obirogo. Alafu nitie jogo mwaluongo ni high risk. Wanyalo bedo ni en ng'at manosetimne surgery mar adundo, osetimne surgery mar ubongo, osetimne amputation, nen gi grade 5 higa mokalo, wang'ni obiro gi gimoro mopogore. Jotuo ma high risk gi pod watimo gimiluongo ni multidisciplinary approach, but nitie kaka watimo negi chenro kata investigations mokalo mopogore gi kaka nonego watimne ja low risk. Koro ibro yudo ni kin gi high risk to nitie pim wanyalo pimi mopogore gi ng'ama en low risk. Kata kudhi titimonu surgery machal, kata obed ni en hernia, ute udhi hernia, tibro yudo ni nitimoni tests kata itimoni chenro mopogore gi ng'ama ni timang'o, ng'ama ni e low risk. Koro mane kaka watimo risk assessment. Ma en nonro manyaka tim maber. To bende seche ma itimo ne ng'ato yeng'o, daktari pimo no ka nitiere kaka adhola moro ok chang e yo maber. Mano koro wadhi piny, koro wadhi kaka fuoni mag dhano chal e cells. To seche ma utimo stitching kata ma udwani mondo mi utwang' jatuo kosetimne bero, to yudo ka cells ok dwani mondo mi otwang're maber kata mondo mi omakre yo mayot. Bende nitiere kaka utimo mondo mi okony weche machal kod magi? Nitie kaka watimo. Samoro ibro yudo ni jatuo nigi adhola ma ok inyal duoko, kata iso baro to ok nyal duokre, pien ok nyal duokre. To sano gima wanyalo timo en iluongo ni advanced wound care, ma bende en wach mabe alonye. Advanced wound care ni wanyalo tiyo gi dressing kata dressing material mopogore gi mapile. Mane mokwongo wanyalo timo, wanyalo tiyo gi gels moko mamiyo adhola no chango mapiyo, ma wanyalo luongo ni secondary wound closure. Mar adek, wanyalo tiyo gi machine ma waluongo ni negative pressure wound therapy. Negative pressure wound therapy ni en machine mwatuweyo tiel ng'ato to obiro to golo chandruok gi chilo mantie e tielo gi to miyo koro tielo chango mapiyo, kata omiyo karadhola chango mapiyo. Koro mage e chenro kata techniques mwanyalo tiyogo kwang'e ni jatuo ni adhola ne ni ok dhi timang'o, ok dhi chango mapiyo bang' bero. Koro mago gik mwang'iso jatuo ni mae wabro timo kama, to mae kotimre kama wabro dhi okang' mopogore. Thothne rem waneno e del kata seche ma adhola odagi chango maber en e del. Koro kopogore kod adhonde mantiere e del ka rem mar timo bero kata surgery, ere kaka ukonyo jotuo mondo mi gidel kod chandruoge manyalo biro e paro mondo mi omed nyime kod ngimane, kata odoko ni oyudo thieth mag diabetes kod bero bende osetimo. Koro wariwo physical pain, wachak wadonje paro, to ngima bende nyaka dhi nyime kotenore kod thieth mar tuo sukari. Ruth agwero kamano ni wach sani e kindegi nitie gimiluongo ni mental health in surgery. Ni jatuo moro amora ma dhi e bero e bende en gi paro mathoth. Koro jotuo ma nyalo bedo gi paro ma kata bedo gi kiawa, seche moko wamanyo negi iluongo ni social workers, kata wamanyo negi clinical psychologist
mondo wuo kodgi niwach ibro yudo ni jatuo samoro nobiro e osuptal to nobiro to en gi adhola matin to ka wasotimo test wayudo ni koro otono nyaka wang'ol tiende tibo yudo ka koro on gi chandruok kabisa ni koro kong'ol tienda kata kong'ol tienda ni tabro dak nadi abro dhi ot nadi abro bedo e gurudumu kata e wheelchair kuom higni mang'eny koro sano waluongo ne jomiluongo ni clinical psychologist mon psychological health no mondo iluongo ni holistic care mar dhano obedi ok bedo ni ati wan oyo ni wawuok awuoka ni wan kora sobari twadhuri kanyo twacho ni koro ichangi nyasachi makoro nitiere kaka itimo negi hocho bende ihogi ma wuo kodgi ma nyisgi ni mae gima dhi timre to mae gima nyalo timre bang' ma mondo koro gibed gi ng'e gima duong' ni jatuo man gi wach kata jatuo ma en empowered en jatuo ma konyo daktari moingo jatuo moro amora jatuo man gi ng'eyo gi lony gima time gi kaka onego bedi mano jatuo ma konyo daktari molo kaka daktari konyo wantiere kod ga wach moro mawacho ni kapono ni in jatuo kuom ranyisi kaka tuo mar skari mawacho ni tidhi e bero kata isia e bero kwa data malo prochi ko 90% mar recovery mari wuok kuomi ini wuona modong' no to laktar ema timo omiyo kaka jogo no mantiere kod tuo mar sukari gik mang'eny nyalo timore dendi to ino wuone manyaki kuongi kawo kang' ni ere kaka ngima na dwa dhi nyime ere kaka ngima ni dwa bedo maber bedi timo ni bero kata ok tim ni bero to gima duong' ni teko no nitiere lweti ino wuon daktari daher mondo mikoro wachak wang'e ni kidieny machielo mabede gin ga midhier kata chandruoge kata mistakes waket gini mistakes makosa ma jotuo mantiere kod tuo sukari timo dala kata to kosetimne gi bero kata kapok otimne gi bero mamiyo gima medo bedo matek erokamano Ruth mokwongo ni iyudo ka jotuo gi ok gi regular kata kinde ka kinde ok ng'iso kachgi kinyalo ng'iyo picha kanyo nitie gima iluongo ni glucometer iyudo ni jatuo moro amora man gi diabetes onego bed ni nigi machine mar glucometer e ot mong'iyo go sukache nitie jogo mapimo sukari gi antena anyo wacho ni gi antena margi owacho ni kawuono sukacha ni malo kawuono awinje ochal ka gima en juogi to sukari ok en juogi en gima ipimo gi machine koro jatuo moro amora man gi sukari kan kwayona ni onego bed ni kata ka manyalo miwa thuolo jatuo moro amora onego bed ni ipime sukari ok ochuno nyaka bed pile ka pile lakini ndalo ok onego bed ni kalo week kopok ipimo sukachi mano mokwongo mar ariyo jotuo mane gi sukari yudo ni iluongo ni oging'i kaka gimuonyo yath adherence poor adherence waluongo ni adherence yudo ni omiye dose mar insulin nitie kaka onego bed ni ochuoye kaka ibeni wacho ni kawuono sukacha ni awinjo kani piny koro katimang'o ok adhi chuoyo ok chuoyo insulin to kok itimo kamano ibro yudo ni sukachi tugo sa ka sa kawuono en malo kiny en piny kawuono en malo mano mar ariyo mar adek bang' adherence gi poor control en ni gima nowacho cha ai gi foot care iyudo ni jotuo mang'eny man gi sukari bang' ka gisowuok e osuptal ok gidhi mondo ging'e ni to be tienda nyalo bedo gi chandruok be wang'a nyalo bedo gi chandruok be anyalo bedo ni onego bed ni adhi e check up to ka adhi e check up ok ang'i mana check up mar sukari adhi e check up mar tielo to adhi e check up mar wang' mar ang'wen en gimiluongo ni exercise and physical activity tugo gi bedo ng'at moro ma nyalo rieyo fuondegi ibro yudo ni jogo ma gin gi tuoche ma diabetes to iyudo kendo ka gin gi kilo mang'eny ibro yudo ka ng'eny gi ok wuothi gisiko gibete e ot kata ka ok ginyal yudo step moro kata giwuog e laro giwuoth kata kilomita achiel to ibro yudo ni ka in gi fuondegi ok rieto koro in gi bor mang'eny kata in gi giluongo ni metabolic disorder mano mana medo hinyi kuom weche mag diabetes koro e kinde ma jatuo manie dala mosowuok e bero magi gik mwang'isogi ni mokwongo ng'i ni ing'iyo sukachi ni sukachi chal nade mar ariyo ka nitie yath mondik ni muony kaka daktari ondiko ni muony ichuo insulin kaka ong'isi ni ichuo mar adek kik ibed ni en ng'at ma ok tim activity moro amora onego bed ni ichapni mar mogik
en wach chiemo kata gimiluongo ni nutrition niwach diabetes ng'enyne kendo miluongo ni type 2 diabetes ma joma ng'enyne en niwach sukari mwachamo mang'eny obed ni madho soda obed ni chamo chiemo man gi mo kila ng'ato onego bedie nutritional plan ma onyalo bedo ni ofuke nyalo timango ofuke nyalo yudo thuolo mar bedogo koro magi gik manyiso jotuo sama wamiyo gi discharge plan ni magi gik monego bed ni itimo mondo ichang malong'o ichang mapiyo ichang maonge chandruok moro amora. Geng'o ber moloyo thiedho mana giminjo kaka daktari owachono ni kapok ochopo to tema tek mondo mi geng'e ponono ni osechopo nitiere kod tuo mar sukari koro nyaka ilok tanga kaka iwuotho kaka idak kaka ichiemo kaka irito ngimani wengeni kaachiel kod tiendeni mondo mi kik ibed kod midhierni kata tuoche maluore. Ponono ni chuno ni nyaka idhi e bero to nitiere kod tuo mar sukari daktari opimonwa kacha gigo ma in owuon nyaka itim. Nowacho ni kony mang'eny onego bed ni wuok kuomi kapok owuok kuom laktar. Daktari wach mogik miweyowa godo. Wach mogik ma anyalo weyo ni jogo man gi tuo ma sukari ok onego luor sama gidhi bero. Daktari wan dakteche wan ka mondo walony e weche mar bedo gi jogo man gi tuoche mopogore opogore kata nyaka diabetes sama watimo ni bero. Gima jatuo onego tim ni onego bed ni en gi ng'eyo to en gi nonro kuom tuo matime. Mondo sama obiro koro wabedo kode thuolo ni wawuoyo kode wawuoye kuma koro kila ng'ato ong'e gima onego bed ni timo. Ok ni jabero kende kata daktari kende ema ting'o wach kata jatuo kende ema ting'o wach. Koro wabedo ka gima waluongo ni wana teamwork. Jatuo nyaka bed gi ng'eyo kaachiel kod gi lony mondo giwati kanyakla kod lakteche. Daktari aduoko ni erokamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Kindegi athietho e osuptal mar Siaya County Teaching and Referral Hospital ma e county mar Siaya. To kendo Kisumu kae ane osuptal miluongo ni Ahava Hospital minyalo yude namba simu mar 071 415 323. Inyalo nuoyo 071 415 323. Ne en chenro matiere kod puonj mang'eny mokalo. Dr. Mamokato doko ni odich kamano biro mondo mi opuonj ogandawa kotenore kod tuo mar sukari kod gigo kata midhierni ma ng'ato nyalo yudo nikech del nyalo dwaro bero sa asaya. Omiyo kaponono ni nitiere kod tuo mar sukari tema tek mondo mi lu kaka laktar owacho ni koponono ni chuno ni nyaka idhi e bero kata dwarore ni idhi e bero wuoth machiegni mokalo kod laktar. To wach mogik mowacho ni konyruok mar jatuo chako ga gi jatuo en owuon kapok wadhi ir laktar. Waduoko ni erokamano mathoth ne tim mangima momiyo chenro ni obedo kako bedo ni aduoko ne gero kamano mang'eny mokalo nikech gitiyo tich maler. Ne jo kamera antiere kod gi studio ka erokamano mathoth mokalo. Ne jogo mochung' ne duol taya kaachiel kod ler mar studio Wendi Akinyi erokamano ahinya. Ne director na Alex Obado kaachiel kod producer na Papecho Koth. Ne in jahera mar chenro ni mar penj laktar wakete mana ka nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.